Nyithindo adek maginjo nasari owitongi magi kaachiel pod imanyo bang' lwar e choo e skul mar Queens of Angels Tarbo mantie kaunti ma Uasin Gishu bang' choo mukore kendo lal gi ngimagi. Ma en kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe e gwengego kendo kelo sienyruok mar lowo. Lydia Okeyo nigi ler. En ywak kod kuyo ne jonyuol e skul ma Queens of Angels e gweng' ma Tarbo e kaunti ma Uasin Gishu. Jonyuol opong' gi lit karango ringre nyithindo adek mano ogol e choo mar skulno mano osinyore kendo nimo gi nyithindo kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe alworano. Tumekuwa na mvua mingi sana kuanzia jana mpaka leo asubuhi that has caused one of the pit latrines at Queens of Angels kuweza kucollapse, na hiyo wakati choo imeanguka kuna watoto watatu waliweza kuanguka ndani ya hiyo choo. Tumeweza kuretrieve wale watoto tukapeleka Tarbo Hospital. Latrine yetu ya shule, wanafunzi walipokuwa wanaingia kupatikana kwamba moja ya latrines iliweza kuanguka na baadhi ya wanafunzi walikuwa wameingia pale ndani. E kinde ma pod ywago nyithindogo mano owito ngimagi kaluwore gi masirano, moko kuom jonyuol e skulno nyiso luoro margi e wi arita mar nyithindgi e skulno anyate kinde ni makoro koth mapek medo chwe e gwengego. Kuhakikisha kwamba vyoo vyote vya shule vinaweza kujengwa kwa njia ambayo inatakikana, kwa sababu ukiangalia hiyo choo vile imejengwa inaonekana kwamba imechukua muda na haikuwekwa chuma kupita iende mpaka kando. Hizo chuma zilikuwa zinaishia kwa shimo yenyewe, hiyo slab. Jonyuol go kwayo migawo mar somo mondo mi one ni chope mag skunde duto manie alworano oger motegno kaluwore gi chal marach mar kor lwasi manyalo medo kelo koth e alworano. Management ya shule iweze kuchukua hatua ambayo zile choo za maji zinaweza kutumika ili tuache hii mwendo wa kutumia hizi choo za mashimo. Jalup Komishona ma Tarbo Charles Cheseto oyango ni giseketo chenro mar chako timo pedha e skunde manie alworano marango chal mar chope magi kaka yor geng'o masiche machal kod mago e kinde mabiro. This moment we as the government we want first to do monitoring and evaluation of all the public schools that we are having in Tarbo. We want to ensure that all of them are fit, especially when you are having this season of very heavy rainfall. Chenro mar menyo pod dhi mbele ne ringre nyathi achiel ka ringre nyithindo adek manose yudi okan e kar kano ringre joma otho ma MTRH e boma ma Eldoret. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Riwruok mar Governors yango ni kuom dweche 9 mokalo kaunti ma pacho ka ochoko